neno gima jopiny are going through. Rokamana ahinya. Nitiere bende penjo motenre ni to samoro omenda ma ukawo mag wuoth ubedo mapiyo mar duoke malo, to mondo mi udhi duoke piny ka bech mauta osedok piny to thoro bedo matek Obuya. Ma en ywak mar jopiny. Inyisa kacha ni duond japiny en duond Nyasaye. Nyiswa ni to ma tiwache ang'o? Inyisa bende ni nitie gi nyamburko magi ma bende goyo ruch, kendo moko wuok Nairobi dhi Kisumu. Kaeto bende wacho ni nitie moko ma bende samoro modho fuel double kano goyo Eldoret nyaka Nairobi 5,000, kaeto bang'e komedi to chopo 10,000. Mano kwan ma omodho, kwan mar omenda mar fuel ma bende nyamburko nyalo modho. Kata kamano japiny ywak ni bende wacho ni back stops with japiny. Japiny bende wacho ni samoro utere malo to ka bei oselwar umoko malo Obuya, ok udwa duogo piny. Bedo nade? Erokamano Lydia. Aparo ni fuel is the major component mar business wa mar transport. To sasa ama fuel odhi malo, iyudo ka gik ma watiyo ge mtoka gi ng'eny gi te dhiga malo. Sani Lydia, onge kambi maloso tael ei Kenya kae. Tael mar mtoka en gima rumo sa asaya. To tael gi bedo imported, ng'eny gi from either China. To sama fuel oidho ni, bed king'eyo ni nengo mar tael dhi idho. Nengo mar spare part dhi idho. Nengo mar insurance bende dhi idho. Koro sach momed fuel ni, gik mang'eny odhi oidhe mtoka kae, ma silent, ma samoro ji ok ne. Emomiyo iyudo ni kata kwa medo mar fuel no kende, o affect gik mang'eny ei mtoka kae. Koro iyudo ni seche moko gigi wan bende ok odhi oduoknwa gi piny. Gibe kaka ne gimede ga, gimede gi ling' aling'a kanyo. But mano to be luwore gi SACCOs mopogre opogre. Tie SACCOs ma bende understand, like my SACCO we understand. Kata kapo na medo nengo kawuono, iwinjo ka wacho ni nengo ma koro na adjust sani ni, adjust ya bang' higni 10 gi wiye. Yes. Rokamana ahinya. Nitiere